Tombolo mapacho ka manobagi yiero madundo e kar nyod bura ma Kasipul yangore ni kwan jolutombolo manowuok oko malutombolo ne nok. Gino ma IBC wacho ni biro kalure gi luore wi tulo kod koko mosebedo Kasipul manomiyo jolutombolo luoro. Kaka ripota marwa ma Homa Bay ale abich lero bila bende mako thoth Rawere kod nyamburko mane gitiyogo e temo kelo koko Kasipul ka bunde ma jarit jaod bura Homa Bay Town Peter Kaluma bende obila noyudo. Mano e kaka ne weche chalo e tesen lutombolo magoro sare banga kweth Rawere moko ne omonjo kendo onyo jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma ka achiel kod jarit mare ka gisekum ne bedo tesen lutombolo no kata odoko ni en agent maduong' bura mar ODM e yiero no. Rawere go mano manore kod gige lweny ne omonjo Kaluma kendo oweya kod hinyruok e wiye ka jarit mare bende ne gimonjo maginyo kaeto gimaye bunde mare manen go. Gone with the gun for my bodyguard. And you can see they have stolen me, and he's the one who was telling them to hit me when I'm with them. These people want to cause violence so that they scare people from voting. We will not fight back. We will fight on the ballot. E kinde no bendo bilano mako nyamburko mar Rawere moko ne chero doga e Kasipul kendo yudo gige lweny mariche nyamburko go ka Rawere moingo 28 bende ne omaki kendo dine gitesendo bila ma Ugis ka achiel kod gige lweny mano makgi go. It was an unfortunate act. That act escalated tensions among the constituents and the people, but we want to appreciate that we swung into action immediately, and we tried to bring the tensions down. And during our operation of bringing the tension down, we were able to arrest some of the goons whom we believe were among those who assaulted the area MP for Homa Bay Town. And during our operation, we were able to arrest a total of 23 suspects. That's in quotes goons. And able to confiscate about 15 vehicles and 2 motorcycles. We have also been able to recover the firearm, which was snatched from the bodyguard of the area MP for Homa Bay Town. They dropped the gun somewhere, and we were informed by our informers through intelligence, and the gun is with us. Magitimore kama okum jochung' ma Kasipul ka achiel kod jogombolo bende ogolo luoro margi wi kwan manok mag jogombolo manowuok oko e chenro no. And I want to encourage the other candidates. Let's maintain peace when we vote. Onge gimoro malich mwaneno marach mwanyalo wacho ni in this particular polling station nitiere gimoro marach ok aneno. Aneno ko sirikal boketo arit makende. Apisa mar IBC ma Kasipul Rebecca Buaku ne okone kwan manok mag jogombolo mane wuok oko obiro kaluore kod luoro ma jopiny nigo e wetulo kod koko mosebedo ka dhi nyime Kasipul. Usually the turnout for by-elections from the history is usually below 40%. In fact, when we look at the 50% for the highest, they have really tried. But mainly it is because of intimidation, the voter intimidation by these militia groups. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.